Kopogore gi Manyakwar Mgajwang' mi weche matimre kaunti ma Migori. Piny owacho kokalo kuom bad migawo mochung' ne dongruok mag ohendni matindo mong'ere kaka Micro, Small and Media Enterprise Development ochako chenro mar chiwo kony mar omenda kaachiel kod chiro ne jopur e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme mantiere e sub-county mano Manyatike. Maeno oyang kod jagoro maduong' e bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne dongruok mag ohendni matindo mong'ere kaka Susan Auma e kinde limbe mare e kar pur mano ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Kar pur no mar Lower Kuja Irrigation Scheme e sub-county Manyatike malachne romo ekas 19 magido mane ochakore higa mar 2012 osebedo kar geno mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Lek maduong' momiyo ne ochak kar pur ni en mondo koro kony e tieko nog mar chiemo e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Kata kamano lek ni koro pok ochopo nikech midhieche mathoth. Jopur e kaunti ma Migori osebedo ka ywak ni onge mar chiro makare ne ochele magipuro kaachiel kod kodhi mamoko kaachiel kod onge mar omenda maginyalo tiyo godo e puro ostiro lek margi mar golo chiemo moromo. Achiel kuom gik ma osebedo ka chando jopur masewuoye mokwongo en yudo pesa ma japur nyalo purogo. Jopur ma Lower Kuja gin jogweng' ma pod nok obedo gi pesa mang'eny to kendo lo en lope to pur tame nikech onge pesa. Ajenda mar sirkal maduong' en mondo gikony jowa man piny. And wasebedo gi shida gi mar jopur kaka ginyalo yudo hola. Nyaka sani nitie jopur mathoth ma pod okwamo kod chele gunde mathoth mane gikayo dweche 3 mokalo nikech onge mar chiro malong'o. Sama kama michele ni wapuro mang'eny to michele okwamo kod Daudi mana nikech pesa ma wang'iewo gigo kata watergi kuonde midwarogi onge. Kata kamano geno chako duogo ne jopur kawe kod limbe mar jagoro maduong' e bad migawo no mar piny owacho ma ocho dongruok mag ohendni matindo ma ong'ere kaka Micro, Small and Medium Enterprise Development Susan Auma mong'eni e kar pur no. We can be able to turn around the economy of this particular area. We can make sure that we also reduce the poverty levels here. But we want to make use of this particular opportunity to turn around the livelihood of our people. Out of the 2,500, about 500 of those farmers have actually received seed from our input access program of the county government, but that is not enough. Auma wacho ni piny owacho kawo kalo kuom bad migepe mag piny owacho ma oting'o Uwezo Fund, Kenya Industrial Estate kod mamoko dhi chiwo hola ne jopur kaachiel kod konyogi e yudo chiro mar ochele kod kothe mamoko. And my agencies are here. We have Micro Small Enterprise Authority here, which will support them with capacity building and creating necessary linkages to the market. We are here with the Uwezo Fund that will do the primary mobilization and give them seed capital. Ne ojiwo jopur mondo koro bede ruogego mag saga mondo giyude kony mayot kawuok kuom piny owacho. Wach ni bende ne osir kod manager mar kar pur no mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga. Ne jopur yud gigi nyaka gibede riwruok kaka groups, kaka cooperatives, kata machalo kaka revolving fund eka ginyalo yudo gigi. I have directed my agencies that beginning next week they now need to move to the ground and start meeting the farmers and organizing demo. E seche ma jopur geno yudo hola kawuok kuom piny owacho, gombo margi en ni mondo piny owacho one ni kuonde koro pok ochake pur nikech pi koro pok ochopo e kar pur ni koro tere pi duto. The government of Kenya, the national government, through the National Irrigation Authority, ni Lower Kuja nowinjo rumba 5 years ago kanomiye 5 billion. To sani pesa mosemi Lower Kuja thin omiyo Lower Kuja pok obedo expanded. Nyaka sani maromo mana ekas 4,500 kende kuom ekas 19,000 ema pur dhi nyime e kar pur ni ma Lower Kuja. George Juma, Ramogi TV, Migori.